Kwa dhi mbele ni riwruogo kinde mapacho ka endi LSK koro chiwore kaka jothek e kinde piny owacho kod kweth mar Azimio la Umoja motelo ne ng'anyo mar ndalo adek kochan mochakre kiny gi Azimio. Ma endi biro e kinde ma jopiny opogore be paro e wi ng'anyogo. Piny owacho goyo kore ni ng'anyo mar ketho mwandu kod lalo ngima oganda ok chak timre pacho kae. Kweth mar Azimio la Umoja onyono kar tiendgi ni chik oyie ne jopiny bago ng'anyo. Simpros Okinda kolonwa wachno. E thuolo mar juma achiel mokalo, piny Kenya osebedo liare mar bawach e kind jotelo e wi ng'anyo mar ndalo adek mochan kod kweth mar Azimio kochakore odiechieng' makiny. Piny owacho go kore ni onge ng'anyo mar ketho mwandu kod lalo ngima mibiro chaki yie timre e pacho ka. Kanisa, johala kod oganda mamoko to koro liero e kind telo ariyogi ma ok ging'eyo kama gichom. Riwruok mar okinde LSK koro chiwore mar tayo twak mar thego piny owacho kod kweth mar Azimio. Kane otelegi kod jakom margi Eric Theuri, okindego wacho ni kata obedo ni pen chike ochiwo thuolo ne ng'anyo mamuol, kethruok mar mwandu kod tho mar oganda koro ketho ratirono. The agitation that has been there from the members of the public, that agitation must be respected. That agitation demonstrates that there is a feeling within the country that there are issues that need to be addressed. A call for national dialogue is the answer to all those challenges that we continue to face. And it is for that reason that we not only call for national dialogue, but we also offer, as the Law Society, to give our experts. Piny owacho to kata kamano umo yie piny ni ok gibi yie mondo ng'anyo chako timre e pacho ka. Maandamano haiwezi tena kufanyika katika hii taifa letu la Kenya. Hiyo wanasema Wednesday, hiyo wanasema sijui lini, hiyo maandamano haiwezekani. The issue of Raila blackmailing the people of Kenya must be sorted once and for all. And this blackmail, this is the last time he is attempting. It will not work. We will not allow him. Kweth mar Azimio bende onyono kar tiendgi ni pen chike mapacho ka oyienegi mar ng'anyo. By Kenyans demonstrating, they are simply exercising their constitutional right. And this they will do next week on Wednesday, on Thursday, on Friday, and even beyond. Jopinyo kudwa rusa kuom Ruto. Teko mar tamo ji ni Ruto wacho ogokore. En tol makoro luoro johala moketo diere. Johala ni kod midhiero mar koso uso e kinde ng'anyo, kata obedo ni gin bende giywago nengo mar ngima masani oidhe pacho ka. Current political environment or climate is not very favorable to the investors because that tends to scare investors away because of insecurity issues, vandalism, and that slows down business growth. At the same time, I would also say that the cost of living, the cost of doing business within our business environment is increasingly or prohibitively high, and this is not something that cannot be managed. It can be arrested. E kinde giduto, moko kuom jotend kanise kod jotelo mamoko osebedo ka yalo winjruok kod kwe e kind jotelo mapacho ka. An eye for an eye, we will all lose our sight. Mnakumbuka 2007 vile ilikuwa. Hata kama walikuwa wamejipeleka mahali mbaya, hao sio adui zetu. Ni watoto wetu ambao wamepotoshwa. Mbona tutume watoto wetu wengine waende wauane? Tutafanya juu chini pamoja na rais wetu ambaye akona hekima na tunazungumza. We are all suffering, but let's huddle together and we get a little warmer and find a solution. But let's not now fight over the blanket. Let's not tear the blanket. Let's not tear the country apart. Jatelo mar piny maen Daktari William Samoei Ruto kod former Prime Minister maen Migosi Raila Amolo Odinga mai thuolo makende ma onego giwuo kaka jotendwa. Gima koro dong' en mar neno ka ng'anyo makamago inyalo bagi maonge dhi ataro mar chik kendo maonge rocho ratiro mar jakenya moro amora ma ng'anyo kata ma ok ng'any. Simpros Okinda, Ramogi TV.